Majeni kendo nyakora mga jwange chendo ni maratile kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV wadhi mbele kod miweche go manyien. Kwadhi mbele ni medruok e nengo mar chiemo kod modhi mago mag nyamburko koro ng'aw pek mar ngima malo mokalo. Moloyo kako osebedo kuom thuolo moingo higni 5 mago mosekalo. Kwan ma igolo kod piny owacho koro wacho ni pek mar ngima dwe mokalo nochopo 9.2 nyakora mga jwang rang'iny mapok nochope chakre dwe mar auchiel higa mar 2017. To mana kaka dino koth leronwa oro makoro dhi nyime pachoka kende thoth gwenge kod nengo mag modhigo mag nyamburko mapod nyalo mana medre en ranyisi ni fuongruok mar ngima ok ni machiegni nyakora mga jwang. Bang' medruok e nengo mag chiemo kod modhi mag nyamburko e dwe achiel mosekalo, pek mar ngima ma ipimo kod nengo mag chiemo, wuoth, lewni kod pango udi e kind mamoko sani koro idho nyaka 9.2. Rang'iny mapok ochopi chakre higa mar 2017. Bad migawo mochung' ne chiwo kwan e lo piny owacho KNBS koro yango ni nengo mar chiemo kod gik ma imadho ma ok mer dhano osemedore kod 15.5 higa achiel mosekalo. Nengo mar mok kuon, michele, oganda, sukari kod ring dhiang' duto ne omedore kod kind 1% kod 8% e thuolo mar dwe achiel mokalo, kama nengo mag alode kende manoyudo fuongruok matin ka opim kod kaka ne uso gi dwe mar 8 higani. Dwe mar 9 ni be mane piny owacho ng'ado e omenda ma itiyogo e gayo medruok e nengo mag modhi nyamburko. Okang' makoro miyo sani petrol gi diesel iuso e nengo mamalo mogik chakre ne piny owacho ket chenro mag lando bech mwandugo dwe ka dwe. Okang' ma kamano osechoro nengo mag wuoth kod 25% e dwe achiel mosekalo, ka bende nengo mag nyiewo teko sitima sani oidho kod 20.9. Medruok e nengo mag nyiewo teko sitima koro rucho fuongruok mana jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne ogolo mar 15 dwe mar 12 higa mokalo. Ute ma ji pange bombe mopogore opogore bende koro osechako meto, okang' ma koro dhiro pek mar ngima ne oganda ndalo machuok bang' timo yiero manopong' kod geno ni tend piny manyien nyalo temo duoko piny pek mar ngima. Bengi maduong' ma pachoka CBK nyocha omedo nyinyo ma bengi dhi chiwo godo hola kowuok 7.5 nyaka 8.2. It's true, one can say, what has monetary policy got to do with the price of vegetables and etc. But I think the point here is the second round effects. So things that relate that, let's say, the things that relate to those specific products in a second order way. So think about fuel and think about transportation costs. So the cost on transportation, that's a second order effect. And that's why the MPC took the action that it took of increasing the benchmark rate by 75 basis points. Dwe mar 10 ni bende koro biro gi pek mage, kama bad migawo mochung' ne choko suru KRA koro semedo suru ma ijuoge wi mwandu kaka modhi mag nyamburko, apiko, lainde mag simu, juice, pi kod kuong' e kind mamoko kod 6.3. Dweche 60 mokalo kane pek mar ngima ochope kama ochope sani, piny owacho ne ogolo suru e wi oduma kod chak ma igolo e pinje maoko, okang' manokelo fuongruok matin ne oganda e kindeno ma bende Kenya ne dhi e yiero maduong'. Piny owacho ma sani osechako chwalo mbolea ma nengogi odwok piny e gwenge mopogore opogore kaka okang' mar keto yot e nyayo chiemo. Kata kamano, bedo ni oro kod ngaji pod okwako thoth gwenge ma pachoka e kinde ni koro rucho geno ni nengo mag chiemo biro lwar machiegni, ka bende nengo mag mwandu ma iloso kod kembe mopogore opogore pachoka pod nyalo idho mana kaka sitima kod wuoth bechgi medore. Edwin Okoth, Ramogi TV.